Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Jatend piny oyango chenro mar gero apaya maduong' mar Ironi Mau Summit kowacho ni odhi tieko dhung'ruok geche mosebedo. I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. Those who competed against me, that we must work together, because by the end of the day, Ugunja will remain one. Boyd Were kod Moses Omondi oyudo loch e yiero madundo e kom od bura ma Kasipul kod Ugunja e sama yiero madundo norumo e pacho ka. 46% mar jo Kenya duto odak e dhier malalala kata dhier maratego malich. Wayo ogol mondo mi piny owacho oketo kenge mag duoko chien dhier e kind oganda mathurka. Machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto ochiwo siem ne josiasa maketo serikal tesre ni nyaka gichiw chenro mekgi mag dongruok n'oganda jo Kenya. Kaluwore gi Ruto, nyaka ket kare okenge mag dongruok makonyo Kenya sudo nyime. Ruto noloso e kinde manoyango chenro mar yaro apaya mar Ironi Mau Summit e gwenge ma Kamandura. Yiero mar apayano ero biro konyo duoko chien dhugni mag nyamburko kod masiche ma kinde ka kinde ahinya te kinde nyasi mag sikuku. Bende obiro konyo chiwo thuolo mag tich ne kod bero chenro mag ohala. Ijayo Kenya hii itabadilika. Tutaondoa umaskini. Tutahakikisha kwamba kuna nafasi ya ajira ya vijana wetu. Tutakuza uchumi na tutakuwa na chakula ya kutosha. Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Leo hii barabara tunajenga hapa. Kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi nataka siku ya madaraka. Siku gani? 2027, siku ya madaraka, tarehe 1 mwezi wa 6. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. Riwruok ma ok mar piny owacho maketo nyong'ong' e weche mag yiero kod ratich oganda ELOG ogolo lipot ewi yiero madundo manyota kod duol matayo yiero pachoka IBC. Lipod ELOG olero ni yiero mar IBC e kuonde chung' od buche moko nyobedo kod lweny kaka Kasipul, Mbeere North kod Malava, Kanyakla kod Magarini, ka wards kaka Kariobangi North, Kisa East, Narok Town to kod Machakos bende nyotulo nene. Kata kamano lipodno bende oyango ni kuonde mamoko nyoro tulo ok nene kaka Ugunja e kind mamoko. Lipodno bende oyango ni maromo atamalo 48 ma kuonde luto ombulu nyolor e wang' sa kendo weyo ji mamoko oko e laini. Jakom ELOG Victor Nyongesa olero ni nyoro giyango kwan man piny mar joluto ombulu e yiero madundo. Involving political actors and super agents, we noted that there were high-profile political actors disrupted polling in isolated cases, for example, in Machakos and Embu. One incident involved a media briefing near a polling center that caused commotion among supporters, while another involved a political figure confronting an agent and addressing the media from inside a polling station, undermining the neutrality of the polling environment. It's early days. This is a first test for the new commission which has come into office. It's like being thrown into the deep end, but they have a secretariat which is very experienced, which has been there. I think they did in terms of the technical aspects of the elections, based on the findings that we have, they did well. The technical aspects of the elections. It is the political environment around the elections which was not mitigated. And that is where we are talking about bringing in the issue of the police, the political parties who are part of this environment, and what the IBC also ought to do to ensure that such activities, such violence, such disturbances do not occur during elections.
Jachung' mar ODM Boyd Were olandi kaka jaloch e yiero mar kom od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Boyd noyudo kwan ombulu maromo 16,819 kiluwe kod jachung' mochung' kar kende Philip Aroko man noyudo 8,796. Ongondo Boyd Were 16,000. Bang' bedo kod kampen ma yetek tweta, jogombule kachube ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay gigo to koro ne obedo jothek ne jochung' 10 mayande ne wuok oko mar laro komni e yiero manobaki kod duolno ma ochung' ne yiero kaachiel kod kiew e pacho kae IEBC. Jachung' mar ODM Boyd Were ne olandi kaka jaloch e yiero ni kod ombulu maromo 16,819 ka iluwe thuolo mar ariyo kod Philip Aroko mane ochung' maonge duond bura moramora kod ombulu maromo 8,700 kod 96 ka thuolo mar adek ne okaw kod jachung' mar MDG Collins Omondi madombulu maromo 4,700 kod 96. MP elect is Honorable. Jochung' mamoko ne gin moting'o Isaac Kiche madburano mar Kenya Moja Movement madombulu 201, Robert Bior manie ochung' maonge duond bura moramora madombulu maromo 519 kaachiel kod Rateng'o Koth Kotiende madburano mar United Progressive Alliance madombulu maromo 72. Jesse Okelo madburano mar Democratic National Alliance nodombulu maromo 55 ka Linda Oko mane ochung' maonge duond bura moramora nodombulu maromo 26. Jochung' moko ne en moting'o Robert Ouma ma Liberal Party of Kenya madombulu maromo 17 kamano mogik ne Ishmael Omondi Koyo man National Liberal Party mane dombulu maromo 98. Jaloch e yiero ni mar Kasipul kod otiko mar ODM Boyd Were mane wuoyo bang' koselande kaka jaloch kod IBC ne osingo tiyo ne jodak ma Kasipul e yo makare. I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. I also want to thank our party, our great party, ODM party. I want to thank our leaders led by our member of parliament, MCAs, our party chair, Her Excellency Governor Gladys Wanga, for believing in youth leadership. Were ne wanodhi neno ni weche dongruok duto mane wuon mare ma osenindo ng'ondo Were ne ochako duto koro chop kare. The people of Kasipul have done their responsibility of electing a good leader. So it's for me now to work for them diligently. I want to urge everyone in Kasipul, let's embrace each other and let's maintain peace so that we can bring development to the people of Kasipul. Jako mar ODM kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne opwoyo kanyogo mag ODM mando spido ka koro timo kampen motegno mabendo me nyaka sani jachung' mar ODM koro yombo. I'm very, very grateful to the ODM party, the party machinery, our leaders, some of whom are here, Honorable Dr. Gogo, Honorable Kaluma, many who are not here, our grassroots ODM leadership in Kasipul from all the polling centers who spent many sleepless nights to ensure that we turned around a very, very strong and landslide victory. Wanga wacho ni ma en ranyisi ni ODM pod otegno kata bang' tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. The ODM party remains strong, remains resilient, remains ready. And for those who wrote off ODM because of the passing of Baba, I think they have now seen for themselves. This is also a very big honor to our departed party leader. Moko mriwruoge mane ng'iyo kaka ne itimo yiero ni e kachumbe ma Kasipul wani yiero ni otim maber. Kata kamano ok gimor kod koko mane onenore e moko gwenge ma Kasipul. We have shared our views as observers. We can say that this election has been fair and accountable within this constituency. However, we saw a lot of challenges in terms of some people who tried to distract the elections, but the swift actions by the security apparatus made the operation smooth. George Juma, Ramogi TV. Moses Omondi mar ODM bendo yier kaka jaod bura ma Ugunja bang' yudo ombulu 9,447
Kwan mano weyo pogruok marariya e kinde kod jalo mano kawo namba 2 Dr. Janes Orodi mano yudo 1,819. Omondi okwayo jowetene mane gipiem godo mondo ti kode kanyakla ne dongruok ma jo Ugunja. Steve Biko tigi ler mathoth. Bang' chenro mar luto ombulu rum ayanga sa 11 mar odhiambo mar tich ang'wen, apisas mag IEBC nochako chenro mar kwano kura e kuonde luto ombulu duto 116. Bang'e to ombulugo nochwal e skul sekondar ma Ambira mar riewogi kendo dhialo jaloch. E lak sa 1 mar odhiambo, chenro mar kwano kura nochakore, gino mano kawo thuolo mohew seche 7. Alure kod apisa maduong' mar IEBC Ugunja, Dennis Omari, kar chung' od bura ma Ugunja ni kod jolut ombulu 60,144 e ward duto 3 kendo noywayo jochung' 10. Kata kamano, mana ji 15,017 ema ne luto ombulu odiechieng' manyoro. Ma en atamalo 24.89 mar kwan jolut ombulu ma Ugunja. Duoko mar yiero no ne chalo kamae. Moses Omondi mar ODM noyudo ombulu 9,447 kendo yudo loch marariya e yiero no. Janes Orodi mar Wiper Democratic Front noyudo ombulu 1,819 ka Frederick Ochiel mar UDM to noyudo ombulu 1,200. Benson Obol mar UDM noyudo ombulu 1,171 ka MJ Okumu mar Federal Party to noyudo ombulu 381. Vincent Olengo noyudo ombulu 333 ka Crispin Omondi mar KANU to noyudo ombulu 188. Lilian Akech mar Alliance for Real Change Party noyudo ombulu 182 ka Eric Ofiro mar Jubilee noyudo ombulu 91 e kinde ma Oliver Ochuka noywayo goro ombulu 56. Kane oloso kinde manochiwo oboke ne jaloch Moses Omondi, apisa mar IEBC Dennis Omari nopuoyo jochung' e yiero ma adundo ma Ugunja kuom nyayo kwe kinde campaigns, ranyisi mar lony mar demokrasia, kowacho ni kaka duol matayo yiero kod kiew, yiero no notim e yor adieri kod ratiro. I hereby declare Moses Okoth Omondi of ID number 21254651 has been duly elected as member of National Assembly for Ugunja constituency in the election held on 27th day of November 2025. Bang' yudo boke moyiedhi mayange kaka jaod bura mowal e kar od bura ma Ugunja, Moses Omondi nojiwo jogo manyocha laro kode komno mondo yie gitie tuch achiel mar chwalo dongruok ne jopiny ma Ugunja. My focus will be purely on development agenda. I'll continue to sustain the development agenda of this great constituency of Ugunja. I want to plead and ask those who competed against me that we must work together, because by the end of the day, Ugunja will remain one. And ask them humbly that we join forces and work as a team. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jo Kenya 125 nigi mwandu modhuro maloyo atamalo 77 mag jo Kenya mamoko kaluwore gi lipot mogol mamulo pogruok e kind joma nigo kod joma ochando e pacho ka. Lipotno bende ong'iyo sekta mar thieth gi somo kendo dwaro ni piny owacho med keto maino e neno ni chenro mag sekta go ochopo ne jopiny e yo makare. Jalieta nigi ler mathoth. En lipot moyangi gi mor kod ilo. Kata kamano, gimanie lipod ni okel mor e chuny ahinya ni mar pogruok e kind joma omew kod joma yuto gi ni piny ni malo. 46% mar jo Kenya duto odak e dhier malalala kata dhier maratego malich. Dhier makopimni to demoni nindo. Pogni bire weche mopogre pogre. Niwengo mag pesa madhano yudo, joma chamo pesa matin ema ng'eny modhuro. Jok mamuko sara
mang'eny. Midhiero mag pogruok e kind oganda jo Kenya ni bende oyang ni nyisore kokalo yore mopogore moting'o nyaka uchumi mar piny. Economies run on two things: production and consumption. If there are no consumers, if there's no purchasing power to the majority, even the producers themselves, they get a drought. So it is important for us to constantly champion for equality, and that is why I commend Oxfam for this event. Piny owacho kuom mano idwaro mondo olok yore mag timo gik moko mamedo mayo jopiny kwe kendo teko mar ofuko margi. Jo Kenya mayuto gi nok ing'ado suru ahinya molo jodongo gi. Iyudo ka jodongo gi ong'e yore mag yepogo suru gi. Koro burden, tax burden odhi ne jo mayuto gi ni piny. Okumba mar konyo jok moti kata jok ma ni piny, lwetgi ni piny. Iyudo ka pesa mane miyo gi 2,000 igni mokalo nyaka ne chenro mar okumba ni chaki higa mar 2015 nyaka sani pod en mana 2,000 e dwe. To ngima ma pek mar ngima osedhi malo gi kinde ni eri. Pesa no krom pod ok kony jomotiko to jogo gin jok kata jok mani nweng'o gi ni piny to gin jok ma sani dwaro mondo tima giyude konyruok. Kopogore gi weche uchumi, chenro mag somo kod thieth bende oyang ni nyaka losi mondo gikony jopiny. We have a school feeding program here in Nairobi. It gobbles up almost 1 billion shillings of what Nairobi gets in terms of its equitable share. But because it is only implemented in the primary schools that are registered, it means we are only using that money to feed 30% of the school-going kids. We have had a conversation with the governor of Nairobi from the time he was elected. In fact, it was a campaign promise that this school feeding program has to be extended to the up-bed schools because those kids also deserve that meal. Onge yen. To kata mondo mi thiedhi yori dhi ng'iew syringe, magi gik makoro governors wa ka winjo adieri repodegi. Onego bed ni Kenya ok onego bed ni gike level no nikech wasedhi above other countries. Kumae kwayo gol ne jo od bura mondo ne ni oloso chike kata neno chike mantiere mamulo pok mag oganda okete tim kendo otiyo makare. Pod en lipot ma onego dhi onyisi kata dhi okony jo od bura mondo chake chenro maber ma sirkal nyalo luwo manyalo keto sirkal tesre mondo jo Kenya timang'o oyude nafu jo Kenya bende oyude ber. Act have brought an amendment to the Central Bank Act that will make cash payment mandatory option at any point of sale across the board. I've also introduced a bill in Parliament which I think has been sent to the government printer to institutionalize what I call nationhood science so that we teach these values from kindergarten all the way to university. The values under Article 10. Piny owacho nigi ting' maduong' mar duoko kwan jo Kenya mayuto gi ni piny ka kwayo ogol mondo pek mar osuru oket ne jogo momewo ahinya moloyo jogo mayuto gi ni piny. Jailieta, Ramogi TV. Ikruok duto ni